Afros Okinda, Ramogi TV. Kapurwane mutende kod weche mag maseche mag apaya na nyuola mar japuonjre ma Chavakali manyotho e masira mar apaya e roundabout Mamambole Kisumu oseotend skul no kuom moyo thuolo jopuonjre ni dhi pacho e seche mag otieno. Familia no wacho ni jonyuol nyoko yiere gi tend skul ni igonyo jopuonjre e otieno. Familia no mar Joseph Madilu ma jahigni 17 wacho ni giyudo ripot e wi tho mar wuodgi no kokalo e yor tudruok mar mbui. Ywak machielo en rem mar skul ma Chavakali chiwo ripot makare ne jonyuol e wi masira no. Kwa WhatsApp niko na 5 am kuna watu walikuwa wanasema basi imefika, my son is here, so nikaanza kusema hope 6 am 6:45 basi bado zinaingia, wazazi bado wanapokea watoto wao pale easy coach, na nikajiuliza kwani wangu afiki? Ndio nikaanza sasa kuuliza mbona wangu hajafika. Nikiuliza one of the teachers mwenye alikuwa anasema alikuwa on site when the accident happened, ananiambia wale ambao walipata minor injuries walipewa ruhusa wapigie wazazi wao wawaambie usiwe na wasiwasi, niko hospitalini, niko sawa. For us and as parents, we have very many questions. Very many questions about everything that has happened. As we wait to receive the body, first, it's not clear why we have not gotten that. We have to look for the information ourselves through and through. Jotuo medo yudo hinyruok e ute mag thieth mag piny owacho e kinde mang'anyo mar lakteche